Dr. Stephen Okeyo, winjo kan tiere kuonde ma bende puonjruok dhie mbele. Here pachu ewi ng'anyo ma kamae. Nyaka sani ugik kanye kaka wasu, to ere duol ma sani ugolo kutendre kod ng'anyo ma bende osedhi mbele kuom kinde ma nok. Erokamano, kako wacho no, maybe Mama Ngina en university ma pod tin emomiyo part-timers nyalo dhi to puonjo. To universities madongo Kenya kaka Maseno onge puonjo madhi mbele. In fact, kata part-timers ok wadwa neno kanyo. Koro ng'anyo ni dwa dhi mbele, wan gi geno matin ni kiny waromo gi wabunge gokinyi from saa 4, to ka wawinjore kodgi to wanya chungo ng'anyo. To ka mano ok otimore to ng'anyo ni biro dhi. Kendo waneno ka wang' ni onya dhi mabor moloyo mano timore 2023. Erokamano nya daktari. To arom ma kamae, here gik modhi go e mbaka, nyiswa ni to uchano twak ewi weche mage, to diponi gin weche ma bende osewachi e kinde mokalo, koso gin weche go manyien ma bende koro nubedo kanyachiel kendo winjoru mokwongo kane wang'anyo dwe mar 9 ne wachungo ng'anyo tarik 26 kane waketo gimiluongo ni return to work formula. Return to work formula ni ne wawinjore gi sirikal ni gidhi medo jotich e kind 7% nyaka 10%. Koro joma nie grade mapiny, grade 10 miluongo ni graduate assistants, assistant lecturers grade 11 kod lecturers grade 12 ni medo 10%. Kasto jomodong grade 13 nyaka 15 nomed 7%. Koro nwawinjore mano mwa keto kokwe return to work formula. Bang'e mano kane wachungo ng'anyo to wadhi rado Machakos tarik 27 mar dwe mar 9 ma waloso tables manyiso ni kane yudo pesa makama to komedi kuom ranyisi 10% to mae pesa monenge yudi. Koro kasa mane wadhi bedo mondo koro return to work formula nowacho ni onego bedni ne watieko gini machul pesa ni dwe mokalo. To IPUCCF mano Interpublic Universities Consultative Forum moting'o Vice Chancellors, IPUCF ne gibiro gi ni koro msara magidwa medo ji en bilion 4.3. To wapenjo ni tomato wuok kanye. Koro gikelo table manyien. Koro lokruok ma Vice Chancellors okelo return to work formula ne miyo koro wang'anyo kendo. Ne wawinjore to giketho winjruok. Koro gimomiyo maduong' miyo lecturers ogomo en ni gin ema gitamore chopo kaka nwawinjore.